Kapuruan Montene kod weche mag siasa kachiel kod ng'iyo kaka dongruok mar Kenya nyalo dhi mbele ni jatend piny William Ruto odokne moko kuom okenge ma osekawo e piny owacho mare mathoth jo Kenya ok oyiego nyaka gie sani, kowacho ni gibiro kelo lokruok makare pacho ka kendo nyago lemo mana kuom thuolo manok. Kolose kaunti ma Kwale kinde ma oyawa yanga chenro mar keyo teko mag sitima e kor gwenge. Jatend piny bende odokne osiep e kinde kod ogai mar duond bura mar ODM Raila Odinga. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. E odiechienge mar adek kadho nam chumbi, jatend piny Kenya William Ruto ne oyuore kaunti ma Kwale kuma ne osidhe gedo mar kar thieth ma Mkongani kaachiel kod sidho chenro mar keyo sitima e gwenge ma Kiwegu. Kae, jatend piny ne oramo ni sani wuok oko mar Uganda jo Kenya duto kanyakla e weche mag dongruok kendo onge jogo mabiro dong chien kata matin. Hata wale walikuwa upinzani, tumekubaliana na wao wakuje tufanye pamoja, ndio tuendeshe Kenya pamoja, kusiwe na ubaguzi, kusiwe na wale wamefungiwa nje. Watu wa Lungalunga, wa Kwale, mshirikiane na serikali ambaye inafanya kazi pamoja na viongozi wenu. Leo hii kuna wale ambao wanamuona rais anatufanyia sisi maendeleo, wanalalamika kwa sababu walitangulia wao. Endelea kuchapa kazi, zuru miradi kila mahali. Hata ikatokea watu wengine wakasema pwani si Kenya, ni kwa sababu maendeleo yaliadimika. Lakini hivi sasa kila mahali, kwa mji, kwa kijiji, kwa kila sehemu kuna mradi. Jatelo no mane wuotho gi jotend migepe mopogore kaachiel kod jod bura ne bende ogoyo poro ewi chenro mar thieth mar SHA mane ojiwo oganda mondo mi ondikre kar rombgi. Ne olero ni midhieche masani jopiny kale kotenore kod chenro no biro mana rumo. Mujisajili ndio serikali ya Kenya tuwe na information ya kuweza kupanga mambo yenu ya matibabu. Tuweze kuhakikisha ya kwamba kuna wauguzi wa kutosha. Tuweze kujua kuna equipment. Tuweze kujua madawa kiasi gani inahitajika hapa hospitalini. Madirekta wa Msambweni na mahospitali mengine nikauliza, SHA inafanya kazi? Wakasema inafanya, na hospitali yao pia inalipwa. Ne bende giseo jogo manyayo siasa magakweda gino magikoni medo manathiro dongruok e kor gwenge. Tuachane na maneno ya ukabila na ubaguzi wa kidini na ubaguzi wa kila aina. Tumeanzishiwa stima, wale wavuvi wafanye biashara yao ikiwa salama, na sisi wengine tuweze kufanya biashara vizuri na tuishi mahali salama. Tutasimama na wewe. Hizi porojo zingine wewe nyamaza tu. Jatend piny mabende ne ochiwo oboke mag lowo ne squatters ne okoni piny owacho dhi nyime kod chenro mar nyiewo lope mawegi nolal. Masani squatters ojotie ka komachielo bende ochiwo siem ne jogo mani kod tim mar monjo kendo jote lope ji giwegi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kawasuri nyako Ramogi eni IEBC dhi tiyogo